Kembe mopogore opogore mano kwa nyalo chiwo ranyisi kembe monego bedni iuso mano tingo National Oil Corporation of Kenya, Rivertex East Africa, Numerical Machining Complex, Kenya Vehicle Manufacturing, Mwea Rice Mills kaachiel kod Western Kenya Rice Mills kind kembe mamoko monego bedni iuso. Kwang'iyo kind uso kembe makamago koda privatization kata kodesage, ponono ere gima nyalo konyo kembe gi e yo makare kendo nyalo konyo uchumi mapacho ka e yo makare Rachael? Achiel, ka medo kuma Joseph owuoye, iyudo ni yes, jogi ibogol kaka nawach ibogol gi kae tiketo gi kamoro machielo. To performance contracting would mean ni you are here based on gima wadwa ni team cha. Ka ginyalo evaluate performance mag employees periodically and they mean it, ok ni en gimi wacho tok team, then we can achieve gima wadwaro. To kwa enana gik miwacho ni we have policies, the papers are there, yes, but onge ng'ama luwogi mondo nenia. Ko wach ni we've given wamiyo kambi makamae target ni in nyaka ichiw gima kamae. To waneno kok gi team. Ang'o ma monowa at that point mondo wa reprimand gi kata mondo waneni ere yo mwanyalo konyo godo this parastatal or this state agency mondo odongre. Tiyudo ka ng'eny gi wacho mana ni oyo oking'iyo maber kama otimre, yes giseng'iyo performance mar ng'ato to pod yudo ni kata koneni ng'ani still underperforming to ng'ane mibedo nade ema bedo promoted. Omiyo we have to be honest and have a discussion amongst ourselves ni bende wadwaro gero Kenya. To kwadwaro gero Kenya to wawacho ni kembe gi eki onego usgi kata onego walis gi out. Ineno, in the name of privatization, ni imiyo ng'ato ni run ni koro you share and then you benefit. To Eric, are we going to still interfere gi operations? Nikech mane achiel kuom gik mahinyo political interference e kaki run kembe gi ema hinyo gigieki. Ibo yudo ni West Kenya Sugar ne nyala perform, but there's a lot of political interference in the operation mar kanyo. Mi yudo ni ibo nyisi ni siyono ka e gwengwa o kata ko e gwengo ko e clan makama gik makamago tungo the stability of governance mar kambi makamano. Omiyo one, yes, ginyalo bedo privatized, it's a good thing, nikech wadhi yudo pesa kagin out of our hands, nikoro politically we are not interfering gi kaka gigo timre. Ineno kata a good example imiwacho Kenya National Oil Corporation. Kirango kuonde mang'eny no se lorgi, right? No se lorgi, and yet one we are still considering it kaka enango kaka en gima pod tiyo. To matina ni ntiere budget allocation for it, budget no dhi kanye. To wan kawuono kiwuok ka kata ni dwa dhi fuel in any of the national oil company onge midhi yudo kata di kata chiel. Ang'o momiyo gik makamago timre to pod walinga linga. Nikech there's a lot of interference. Ibo yudo ni idwa ni government obed gi national oil mare, tini wuon in kaka jatelo ibende in gi total mari ibathango national oil kai tinyiso jo government ni adwaro ni kai ma mondo uoperate. Ibo yudo ni in the industry where I am, ibo yudo ni Hilton Nyocholur, Continental, those ones were government owned, for your info. They were partly government owned. To lorgi nango, to yet, iyudo ka the same government, kendo I'm happy ni wan gi ng'ama ni e government ka, iyudo ni the same government kao ni kagin gi meeting mora mora, to gidhi tere private hand. Kika luongo ten ng'ato, tibo yudo ni itere kata hotel maoko, to yet, Continental to nika a walking distance. Magi nyalo wa e bunge kata meeting to gidhi kacha to gi have meeting gi to gidoke utegi maonge ng'ama in ka cost mar accommodation, onge ng'ama in ka cost mar transport. There's a lot of political interference. As you don't gigi iloro privately kamano kaka mago no lor or idwa no usgi ti uso gi nango nikech gine magi interfere. Gidonje e biashara machal kamago gin bende conflict of interest mondo gin bende giyutie. There's nothing wrong mondi bede to nekech iloro ma mondi strengthen mari mane kuma koro the conflict comes in. Ema political interference comes in. Nekech idwaro niya ager kambi mar joista, agero tend jois mane osiepna cha, atim gima kama. Omiyo gimane sirikal odwaro cha koro ok timre. Kaka wawuoyo kawuono ni Kenya I think has even an office
ei bunge magin tickets te gine monego be ni gitimo and still runs at a loss. Matine ni gi enjoy monopoly. Ai, adwa nu mak paro no gi kanyo. Ang'o ma monowa wacho ni yes, wan kaka jatend kero se wacho maber ni adwaro ni koro wabed gi honest conversation. Matine ni in retrospect, wang'ire uru mondo wacho ni kama be kaka wadwa dak kaka joka ng'ane. To kwa seng'iyo, ere ng'ama dhi lead wania koro kwadwa dak kaka nyo wadak ni. Bende wanya dak maber to wachak kode kaka jatend piny niya do not interfere. Mak paro no gi kanyo Recho. Wycliffe Nyafonge mina ang'eni wach moro ili kata kamano adwa ni wakaw yuyo mokwongo mondo en dak achiel tok sa 2 mar okinyi wamodho mana pi matin waduogo wadhi mbele.